En achiel kuom jok ma sasa mobiro e chenro tigombo mondo miwinj pachgi to nikech ong'e nowacho pache ma onge luoro. Machiegni chenro mari mar Rameny County, nyinga en Haron Otieno kawendowa kawuono ni migosi Audi Ogada kendo en jalnero makelo ratiro mar oganda molo chutho kawuok e riwruok nero mar Kisumu City Residents Voice, manyiso ni duol mar jodak ma Kisumu. Omiyo sechegi kuma Arita Kwee waneno ka chal mambekni Kisumu County, to en ng'at ma nyaka waluong mondo mwapenj paro mar japenj kaka ginene kaachiel kod moko mathoth. Machiegni nyaka chope giko mar chenro ni eri. Jaduong' idhe nade? Arita. Otemo. Ndalo mang'eny nyaka ne wago kudi mbaka e chenro ni eri. Kita chiko jopiny. Yes. Kaito iwuondo kata wuondo. Chenro wuondo gi moko biro. Chenro wuondo gi moko biro. Corona bende ng'eny koro jopiny kik maknwa ahinya. Apani nyaka wakwang'won ni mano ok ochopo kare. Corona. Kamano to ndalo dhi maber? Wantie kaka Nyasaye dwaro. Yes. Dhi kaka piny dwaro. Dhano ok nyadhi kaka dwaro, kaka piny dwaro. Koro nyalo wacho ni wan maber nikech sama wan wawuoyo kani jomoko nitie ma ok nigi nafas marno. Koro mano nyiso ni nyaka wayien wadhi maber. Wagone Nyasaye erokamano. Dapenji ni to ka ing'iyo Kisumu gi wang'i kaka Audi Ogada, king'iyo Kisumu kaka jadak ma Kisumu to gi jogo eko makelo ratiro mar oganda, Kisumu dhi nade ka en nono tudo gi weche mag Arita Kwee? Aaron, iluonga sama ber, kech iluonga ka odiochieng' nyo okadho mna chiel. Nyocha manyalo wacho ni ne en chieng' tich abich. Ne wan gi jotelo mag Arita Kwee, County Commander, owuon gi DCIOs mage, DCIO ma Kondele, DCIO ma Central, ospidi ma Kasagama, ospidi ma ka, gi jo rit kwe mamoko. Ne wadhi kanyo kaka civil society, ne antie, Chris Owala ne nitie, Boniface ne nitie, Nyaguti ne nitie, Alambo ne nitie, ne wan joma ng'eny. Gi anyuola gi wede jogo ma jogi olal kata ma jogi oyud kotho e yo ma ok ong'ere maber. Koro anyuola gi nokwaya moloyo anyuola jopuonj ma molem ka jodongo nobiro ira mang'eny ahinya. Kendo ne gikwaya ne digiher mondo wang'i kaka dwakonygi. Seche mane gibiro no to anyuola mar jomamoko kaka anyuola mar Thomas manyocha oyud dongo manyocha oyude mochari kotho mokete body bag. Mama machielo bende chuore no tho, no kwany lagoon sewage kowit kanyo. Bende nyaka nogo report sani dweche 2 pok oyudo duoko maler. E sano nogono bende gimoro biro machalo kidnapping. An gi information ma kendo an gi ji makata sani rita tiyo kata dhi yudo. Mano obedo kidnap gi joma giwacho ni norwako uniform odiochieng'. Jogi te obedo kidnap odiochieng' moro bus park moro Nyalenda. To gibedo kidnap gi joma orwako achiel kuom gi orwako uniform, ji 2 kuom gi ok orwako uniform to gogi opingo. To noter gi Kibos. Nyoro nyan Kibos ma police station ma bende ok nie Kibos ni cho Nyangeta. Kuro anawe ni adhi yudo police post Kibos ta yudo mna ka police station en Nyangeta. Kanya wuoyo gi jatelo ma kanyudo na kach. Ok gin gi report ilano according to them. Obigi okionge report. Officers magi to ng'ama no maki to wacho no tere Kibos police post. Ma mondiko statement moweye kijan gimo miyo no weye according to him no yudo ka jogo goyo pingo. To ji adek manogoyo pingo gi to ne ongo pingo. Koro en mwacho ni an joge omaka make kuma tira. Koro based on that en koro no weye to jogo rwake sel to kaw namba ne. Ni ka jogi obro tero police to obro timinade koro nyochuna mondo mi tinde watemo doyo weche ma ji wacho gi mlungo ma kibiro kata kakore wache to wacho gi ma in go gadier. Koro wach mar jagono pod wanono kabisa makata sani adhiro mokode ka tieko ga. Machielo be Nyalenda bedo magudi chieng' alanga bedo kidnapped. En bende case ne nyodhi kendo case ne ni Central gigi te obedo booked.
kiluwo gi mamoko weche machalo mag mayo ji mag wang' teko gi winjo wach bus park nitie jok mamama ji to moloyo laptops gik makamago udi mituro arita mar kwe chal ka gima yudo nyawo moro nikech report ng'eny mabiro to gin report ma ok mar miriambo kata chiel nikech kata kiluwo moko kata osiptal die joma be goyo for example kijana moro nogo marach ahinya ogoye ba ma odhi off yani brain ne jogo goye ma brain ne oblot ma nochuna ma dhi gi familia bang' dala dek ayudo ka en Russia pok othiedhe mwadhaw mnago koth keto mno koth ka eka nyathino ne otero operation kosetieko 3 days ma sama owuoyo ni koro en ng'ama nyalo chiemo en ng'ama nyalo bedo mangima mago bende ni kanyo police poko act an gi ng'eny nyiso ni security marwa weche mag arita kwe marwa nigi nyawo so ka gin gi nyawo kamano to en ng'a ipenja gimoro ka arita mag kwe dhi kako dhino then en ting'a whose responsibility wadhi ni to en ting'a to ng'ama ninde tich to mokwongo wang'e ni to cases mabiro nu kata ma samoro winjo kaka joma kendo mar oganda mage mathoth ahinya nitiere weche mag mecho gi goji sama sani wan gi defiling cases mang'eny defiling cases is more worrying nikech jok ma bedo defile gin jogo ma pod tindo joma tindo onego wami protection kabisa nikech kirango the constitution marwa pek mar rit en ni joma tindo nyaka riti gi joma mine koluwo gi kamane kwa chopie kata wan bidu nego ritwa but pek en so the final cases dhi nyime mang'eny issues machalo mag lweny mag utie mawuok e weche simo mawuok e weche machalo mag ohand mudho gi gin bende gintiere kod gimedre kendo eto ng'enyne en familia en bende wanene ka trend mare move kwe wuon mimayo go jini mimaya ji ma ng'ato turo ode samoro jomoko spray gimoro samoro dhodi otur samoro bende nine piko iwuotho kata gi tiendi to jomoko biro ga piko ji ariyo tipomna ko kawo bag ma in go gitimo ng'eny kawo kabisa gipomna ka gikawo bag kata simu to dhi so ai gi mag pesa gi machielo ma bende rach ahinya en jomoko iwacho ni gin jadek jomong'egi kuonde migoye rangi centers town center neno gi to gi time areas mag banks koro mitokni ma pak kagi ipo ka gin gi system moro ma iniwe ni loro mitoka to kara gi time sami wuok ni loro mitoka ma pod idhi ni to nitie kaka gitimo ka mitoka dong' nono kiduogo gi okaw gi joma luwo bang' ji ni golo pesa e bank tiluwi kichopo ne kata gate ni kata kamoro so magi gin thoro mag kuo ma waneno kamedre maneno ka bet dok chien en highway robbery koro sani ok ng'eny ahinya taparo ni covid ni aparo no geng'e matin nikech time mar covid koro ji ok wuothi curfew ni issue mar curfew ni so mane kama wantie ni ok wan kama ber in terms of ng'ato wang' no penyi ni to gima anyalo penjo gi dhombo go mayot ni the weak point ni kar kanye ng'awa madibe ni ombeko tol momiyo arita kwe medo kethore Kisumu aroni penja gima tek ahinya nikech wasego koko un gi wan nikech ng'enyne surely karango our FM stations gisetemo our FM station osetemo Lolwe kotelo ne gi mamoko gisetemo kabisa mondo gin bende kech gin be gidak mier giwinjo gi kaachiel gi civil society gi joma moko kendo temo magisetemo go no miyo number of over transfers mang'eny mag officers osebetie Kisumu kata kirango kata rank mar county commanders wayudo ka moko tiyo kod dweche ariyo kende to dhi moko tiyo kod dweche auchiel iyudo ka turnover nitie in terms of transfers mag joma dongo gi simply because jopiny go koko ahinya but
even with those transfers, nitie period moko maka transfer no tim to gino ling. Yes. Yudo ka piny oduogo molinga linga maber. To nitie transfers moko maka tim to gino chier. Udogo chier. Yes. Ma en trend ma chando wa hinya. Kende mane gima nyo wa discuss gi county commander hinya. Yes. Tango momiyo graph ni. Tie kunde moko maka wa shake. Yes. Ma ngiso ni kunde moko maka wa koko ma crack the whip. To gino timore dok chier. To nitie kunde moe kwa yelo. Yes. To gino chier. Yes. But kirango mos Arun and ngina we TV Yes. ta wacho kakunega wache kechi kawache kakunega wache. Tibiro yudo ni transfers moko to moloyo mag officers ma junior. Yes. Yudo ka en face value. En ka itime igolo some of the officers miywak ne machal miywak ne ngere gi jogi kata ngere gi joma undu kata ngon ke one records where police osebedo osemak mutir nyaka court mana mawa police mama ka majunge maber ni gitude gi ti yudo ko migi transfer during that time but kiduogo most tiduogo yudo ni duogo gi sa yudo ka ngato no mi transfer inyalo duogo no bedo snake te ni yudo ka kendo duogo nyama sare bang dweche adek ang'wen ma kanyero nikech ang'eyo obila mane ome transfer motero gwenge moko mag Nakuru kadogo ling mathin romo kode kako nyisi to e duogo nadi winjo ni sani kono gola kancha dogo baya piny but bungu matin live chenro mari mar Rameny County migosi Audi Ogada wacho pache maonge luoro kata chiedo nikech owacho dieri mado kwamenyo weche gi kima Kisumu County molo chutho ka itudo kod Arita Kwee. Kisumu County ochopo sa makoro sani eri jodak mantiere nyalo bedo koda gi luoro nikech ka ok omanga to gimoro ma in godo fuko mari to nyalo bi tur dot kama idaki ka ok otur dot mari to nyalo lal kodi madhi makwanyi kamoro kamano kotimore to ok nyalo bedo gi kwe ahinya ok obileng nyaka wawache to seche mawache nyaka om jogeko makolo machiko itgi e piny kendo ng'eyo gige kuma timore ka to kod kacha nyinga en Haron Kihigwelo TV bang' nyiri machuok wantie telo mar ariyo mar chenro ni. Machiegni telo mari mar chenro mari mar Rameny County wendo na en migosi Audi Ogada wago mbaka weche mag Arita Kwee masani medo kethore e Kisumu County. En adieri kaka inene no medo kethore koso ok en adieri. Migosi Audi na ngadi sama ne goyo mbaka mar kuondo ge koma nyaw nitiere to kachero koda gi transfers ge kuma mag police kendo. Ang'o kendo mwanyalo wacho ni wanyalo kete seyo marwa mabende samoro mipeko tol neri. Seyo marwa biro chunowa ni nyaka wadog bende wa review chike wa sama koro kendo wa review chike gi mondo wagol nyawo mane judiciary kachiel gi mar ka DPP issues mag prosecution nikech yudo ka chik tinde wacho ni kimako ng'ato kata gi mada kata gi case moro mora to nyaka itere court within 24 hours. Kai nitie peka hinya. Nikech ibo yudo ka police oganda mang'eny ma police mako makata ni sel kata samo wene. Ibiro yudo ka gin police ok ng'i gi kod gi mano. To but nitie cases moko man gi pek machalo gik machalo kuogi ma bedo chalo association. In fact around the truth en ni kuogi nigi network. Jok mineno kwelo ma extraordinary gin gi network and network gi odhi nyaka kuonde mwaparo ni monego beni make chande ema konye timo gini odhi nyaka extent ma gik momi instrument of power momi jowa monego ti kodgi to make sure ni our security, our peace, our property is guided gi gigi.
iyudo ka the same things ma chik omiyo jogi mondo guide go rit go ngima japiny, orit go mwandu japiny, orit go kwe ma japiny nego, orit go stability mar japiny, orit go integrity mar japiny, because if kingango article 238 mage gik ma katiba wacho ni police onego tim kaachiel gi jolweny matiende iluongo ni security agencies wacho ni nyaka jogi protect our territory, mana number one. Nyaka jogi ensure ni life and property mar japiny orit. Jogi wacho ni kwe mar japiny nyaka bedi, integrity mar japiny nyaka riti, peace nyaka bedi. So article 238 is very clear. Gimomiyo gimiluongo ni security agency emomiyo in the budget making marwa mar Kenya, mag mwanduwa mag Kenya, almost the highest percentage mi allocation in security. Jogi nyaka bed gi mitoka, jogi nyaka bed gi lisasi, jogi nyaka bed gi tear gas, jogi nyaka bed gi uniform, jogi nyaka bed gi watch, jogi nyaka, you know, they are taking a bigger chunk of our budget. Kendo yienegi ng'eni kineno ng'ato gi bonde to rwako nanga nyaluo tinene gi bonde, ing'eni kata in ni chicha to gin to kata ka gin gi gigo seche moko giketo gi mna kama giwuotho mna kode samoro liere kama, so nikech mane chik otimo gi nade to ka the same things come ok nyal achieve the objective, then kanyo nyaka koro waduogo wago e koko, nikech kanyo makoro katiba kendo chako go wachonwa kaka jopiny ni civilian oversight to mi ja Kenya mora mora, it doesn't matter title motiyogo gi. In fact is wrong mondo wati kada gi title ni kia chairman mar kia president kia human right, no. Chik wache ni anybody nyaka tim gimiluongo ni civilian role mang'eni gigo monego japiny timne be timo. So Arun, chikewa nyaka wadogo review mondo waketie teko moro matin ni ng'ato. And in fact one man wa agitate mondo change gi, nikech by that time ne ko yuru ji ochiko ko yuru ji ochiko tiendara to daka kata sel kede bichare daka tuichare ombe gudu bigi ri jotedo mna mane tedo kodinga ka isi maka nikech odonjo kodinga to ng'ama dhi mna tedo. So ne gini obolo ji koro japiny ne wacho ni right moro nyaka bedie. Koro japiny ne okodewo mana kaka katiba marwa nyawo mane nitie makoro kendo koro wayware ni mondo losgi ne wanyal ni wacho ni wadhi adhiya nikech ji ne kama tek to koro wachak waneno the impact ni to bende chike gi konyo maber, be gi konyo madongo maber. Skoro mae momiyo ang chike gi be nyaka wa review mondo our members of parliament, our people one wate, nikech tie chike moko kaka chike mag 28 hours gin nyaka wadhi mna e gima waluongo ni memoranda gi nyaka watimo ombulu mar jopiny ma IBB kelone. So dwaher ni at some extent these critical areas bende japiny orangane dwawe kanyo moko mule koso nego mule koso tie gimoro mwanyal timo koso tie gimoro mamando bende penjo ma nyaka ngapenje ni to un kaka duond jopiny bende utimo part maru maber koso, lakini kapok abiro kar kanyero iwacho ni ng'ikruok thoth neno bejo korka obila iparo ni kos mari wuon dibene japiny bende wachopo ganda nero ma okwadew ngima ng'ato nego ng'ato ni gima yotnwa koso. Arun pod awacho ni ting' mar tim mag make sure ni timbe mag njore kata rito kwe kata ng'o ni uyo bila kendo migi special power. In fact kirango schedule 6 oyiene gata tiyo gi forces schedule 6 oyiene gata tiyo gi firearm schedule 6 schedule 6 kanyo part C oyiene superior officers maggi ensuring ni gitiyo gi use of force and use firearm yo makare. But kirango mos kata sani bende kata ina winjo ke wache ga samoro so gimi wacho ne tier mang'eyo kata wan gi pichni ni biro yudo kam police mitokni ma samoro onge petrol konego gikony ng'ato ibiro yudo ka nitie areas ma nyaka gidhi seche mamoko moro nitie ma nyaka kwano kanyo nyaka wacho authoritatively kidhi bus park nitie mtoka ma nyaka om pesa mar changa ma uso nyaka om anuoyo ma kidhi bus park nitie mtoka ma nyaka wasego e picha wan ga kode ka waseketa rese jotelo nyaka om kendo joma uso waragi ging'ang'e ni gibiro chopo kendo chak samori oro na kod nyathi chiwo to en pile to gi time kidhi Kaloleni area Kaloleni nitie makama oko gang'o mitoka nitie kanyo ma nyaka bidire tie sama piny rugo kinyi mtoka ni kanyo yudo na koko taya to gigodhiambo nyaka bi om
ging'eny kamano giluoro Manyata giluoro ang'o ging'eyo gin gi list mag specific areas koro laxity no kanitie mano wanyayo timbegi koso ok wanyayo donge wanyayo nikech ng'am nyaka usa baragi nikech koseng'e ni 1,000 cha obro dhi baragi nyaka usi so mane kama nyau nitie to kata kidhi e traffic kwenye mitoka biro to traffic rango mna bad conductor kuma conductor nitie mtoka kuchunga tamana mago kelo nyao as much as ni japiny machiwo gigi bende medo wa bedo gi nyao mangiso ne duoko en ariyo koro duoko en ang'o solution di bedo mane jaduong solution solution is very clear solution is very clear ni record mar court kata record mar police onge chieng ma osemake police to make japiny over one incident no mak police Arun kamiyo Arun en rep mitoka Audi ne conductor mar mitoka Audi ne police Arun ne oket gi court kanyo gi tema charge accuse 1 and accuse 2 this kamano nyalo timore kamano nyalo timore both the giver the achanga ni kacha to ginga police mo amir ni kacha then definitely nyakangi ni no dog pay but because and one way traffic and sameko and one way traffic komero wa nyamo go kokainya to joka penyi ni to karanga machiwo ga pesa ndo unje penyi mo ima uchiwo ga but even anti corruption onge sama gi time ga ke gino to timre makata kidwa time ka wun tango mak joko te kata sani it can't even take 1 hour ka kuru anti corruption no lo de maju mako conductor gini gibiro mako kata pira rena so nyao ni kanyo nyao ni kanyo to nyao ni kanyo police get intentionally mondo ge yudo gima gi defend ke kibuyo gi jotende gi na bwana gada kwa nini ni watu gani wanatoa hiyo pesa si ni nyinyi ni wana raia and raia no bende sama koro wago kokaron mano bendo setimre sama wago kokahenya kaka for example yandi wago kokuma road block gima base commando timo mabose daka igni aparne ngina wache kaka en koro samwa go kokono magino wuok ma media go lande gango to chiengno gi wuok tata dhi mako mitokni okay Saudi ne ameandika hivi Saudi yenu ndio ameandika hivi Saudi ndio kwenda kotini Saudi koro joka be duogo ni joka duogo koro chalo jawasiki joka be duogo ni ke joka insight joka Saudi angomo miyo wan gecho tamo maro matin cha chulo mna silinga 4,000 court to en Saudi so ineno ka joka gi calculate ne angoma de tim mondo mi jopiny bedo gi problem gi so mano bende it's a big director mara nyisa no dai kariyo kende mondo mi tiek chenro di rido pod twak meta henya doho marwa inyalo kete seyo bende ni nyalo nyayo weche giki doho marwa nyayo weche gi mateka hinya to kata do kende kata migep institution magwa ma commission institutions machalo EACC machalo administrative justice ging'eny machalo Kenya Human Rights Commission kech gin body machamo pesa ni mondo gineni gigi ok timre society gin bende gimedo nyawe gigi nikech kata Kenya Human Rights Commission machamo msaja piny mokel mondo ensure ni right mag jo piny oyudo kendo gik matimre gi dikoro kwan kama wantie so pod nyaka wakil different stakeholders on board mondo wangego in fact kane Kriegler biro the Kriegler report recommendation mar Kriegler mane number 1 and I have it ne wacho ni the first thing ma nyaka Kenya team is to ensure ni wa change the attitude culture and attitude of both the police and the civilian both the culture and attitude so kanye kama wanege problem iwinyo kata kirango National Police Service Act section 96 all the way to 100 where gimwakelo ni community policing monego bed ni bridge the gap between mwananchi and japiny nikech kirango the role functions and mandate mar the community policing it is very clear ni mane gimonego gitim nade omonego bed ni watimo mondo japiny gi gine obedo ni wan gi gine tiyudo kamano bang' notera penjo moro kwa tiego pro nikech sa rumo final penjo mara jaduong japiny bende koso Audi Ogada mane nyalo chung matek machung kende kata ka piny koro barore mwachi ni mae kama dwaro ni Kisumu dhi weche arita kwe ma dhano dhi gi ng'anyo mamuol ma police wanego kawo action seche go eko bende Audi Ogada no pod tiere Arun
It is on record. Yes. And I'm not bragging. Chimon Janino Kara Nyamuri on the more about me. Yes. And I really admire that. The impact ma ana udi kaka udi ayudo kenda. Kata mana kaka nyoy mondo jogi jodongo gi biro anya kaja kuri. Opogre kendo nigi impact maduong' moloyo civil society. Wariwre wadwa tim gimoro. Sami timo kendi nongo duoko mondo koriwo. Ayudo duoko kendo kata kidhi ka police. Kiwinjo kata kanyo wadhi gi jogi. Tiwinjo mna ka modol the county command. An moywak na iji to nyo wan kanyo wala giri. Achina udi endaka pole pole. Saa ingine unatupiga sana. Saa ingine ulizaga sisi. Iyudo ka kichung mutegno. An kaka udi. En manan katong ni nyalo sira. Mana kaka in. Wa compare kata the media. In around. Isewinjo kaka seche moko piny jomoko joma tin goi kabisa. To kendo goi mateka hinya. Goi mateka kabisa because you are firm. Firmness no ene momiya teko ni an kate wach mana ngewiya I will allow you to watch but okanyal weyo gima timo kawuono ni kwatieko ka dhi oro ni kasemiyo governor barua gi jo Kiwasku andiko ni jo Kiwasku barua ma teka hinya hinyruok magi hinyo wa billing hinyruok magi miyo go pimolel hinyruok makati lor na dodi Arun midago kudwe achiel podi biro yudo mna kiyudo bil mana selenga lo. So you are wondering koro audio gada podi tiri. Yes. Audio gada Yes, audio gada nyaka bedi. Okay. To gine mare mapoko biro onego wakele. Karango kata stoche mag Bible. Yes. Ne yudo ngama ne prepare ngato kapone tin negative ahinya but finally ne yudo ka ngato nyaka come in. Just like Raila Odinga Aaron. Yes. Iso kando kya Jaramogi tho. Joluo yware ahinya ngama koro telo no. Ka Jaramogi tho ni tip nikech no tho apoya. Jo yware ahinya orengo temo. Iwinjo ji owacho ne lo ringo nikech ne ngiyo yawut ma but finally Raila emerged. Director mara Zero Babel nyisa ni nyaka otiek chenro ni eri. Anyalo mi advice achiel kende e mbele kamera kaeri ni yen mantiere kod lemo mang'eny kendo mamit. En ema kite goyo mang'eny. Koro chung motegno jopiny kite kata goyi. Sama gigoyo wachande bende komero ne bele lakini gima mondo miyo miwateko en tiere ji mathoth ahinya mochung kodi mowache ni ka udi chung mowache tane gadier ni konyruok moro biro. Nyinga en Haron Otieno ma ene machopa giko ni mar chenro mar Rameny County kono manyo weche gi mag Arita Kwee masani gore piny Kisumu County molo chopa kod jako mar Kisumu City Residents Voice migosi audio gada kendo jakedo ne ratiro mar Uganda. Wach mare mugik ngiyo kamera ne jaduong 10 seconds. Kwayo jopiny ni Arita Kwee en timo waduto wan ka mondo wa kony kanitie ng'ama nigi wach moro ma chocha Arita Kwee wuog oko kelnwago wan ga rum giri gi jomoko wabiro ensure ni wachiko police state moloyo jotelo mar police modak ka man thurwa ka nikech Arita Kwee mar onego bed ni ber en tingi ando ko biluor wacho kanegi ibedi gutino maber an Haron Otieno.